Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Misawa kamoro mantiere janeno mar Color TV bang' ne bedo kodi kanyende kidieny mokwongo manedo mar machiegni pacho kaachiel bende kod ng'iendo weche ma bende watieko kinde machuok ma okalo kaka nasingo ni odiochieng' ma kawuono e chendo mar orindi mar siasa mantiere kaende kod regional coordinator manendo ma Western e duond bu siasa nendo mar Safina manenda Mimo Kamimo mabende mok en tielo mokwongo mwabedo kode chien kacha chande kaka wuono wadwaro ng'eyo anena weche gi mag siasa kaachiel kod dongruok gi kaka duond bu siasa nendo mar Safina yawo bedene kata apise mage mageko e gwenge gi Kimanyanza mago duto te matimore giko odira niende namba marwa bende nyalo turi kod kichwalo kanyo ote machuoka en 08252 bende inyalo chwalo ote magi kokalo kanyinde mbui marwa mar Facebook manendo Color TV Live kaachiel bende kod X @Color TV gi YouTube bende Color TV e Kenya yie mar mondo mi arwa kaindi achiel kachiel regional coordinator mar mondo mi wagane mbaki weche gi mag siasa madhi nyime kaachiel kod duond bu siasa nogo manindo mar Safina iro kamana inyam Mimo Kamimo tielo machielo mabende yudo thuolo mar mondo mi chaki bi Color TV mar mondo mi wachagwa twaga ne kotenore kod weche mag siasa gi e kinde ni ende nyalo mosa ne joneno mag Color TV otieno makawuono. Ero kamano Joash aduoko ero kamano mar yudo thuolo kendo mar bedo Color TV mondo wapim mbach gi jopiny amoso jopiny duto te mawinjowa manenowa maluwa yore mopogore opogore ni Nyasaye ber kendo osetimo nwang' mondo mwachopo aneno ka Kisumo dhi maber mokwongo ne joma samoro nyalo bedo ni nena kata winja kuom thuolo mokwongo kaka usewinjo no an Mimo Kamimo. Mimo Kamimo en regional coordinator mar duond bura mar Safina machung' ne Western region omako former Nyanza province, former Western province to gi parts of Rift Valley. I'm the regional coordinator mar area no man ma coordinate weche mag Safina party kotelne kod jatendwa His Excellency Mheshimiwa Jimmy Wanjigi kod jalopne wakili Willis Evans Otieno Magoda Lego. Iro kamano ahinya coordinator mar duond bu siasa nendo mar Safina party ka wachako kaende ka pok wachako weche gi mag siasa ahinya nengo mar modhi maneno komede kaende kendo nengo modhi omedi gi siling 40 to duoke gi siling 10 oganda ywak maende inyalo wacho ang'o ginendo masandi koro timore nikech winjo ka ji wacho ni kweth makwero piny owacho nowacho ni gichano mar bago ng'ato winjo ka jalop jatend piny owacho ni kik ubwogwa wan ok ubi bwogwa kamano maendi keto uchumi mar piny Kenya kae. Ing'eyo ni gima sirikal mar Kenya timo ok en gima samoro nyalo wacho ni riek ahinya nikech chandruok mane dhi bedo e wi modhi ok en gima opwogo ji ne en gima en predicted mane nyalo kaw ne atua ne en gima predicted ndalo mane lweny ochakore between America gi Iran to kono ema iomede crude oil ma biro bedo processed koro en gima ne can be foreseen to instead mar sirikal ne kawo atua mar geng'o nikech wacho ni geng'o ber maloyo thieth gini ne giloso yor corruption e wach modhi manyiendo kanyo kelo duoko manyo nitie pieto gi jomoko ni bilion 4 ben manendo mola ineno koro gin kar mondo mi ne gigeng' gini to ne giyawo thuolo mar corruption gima be nyaka ikwong ing'e ni the current president William Ruto ka ne en deputy president achiel kuom gik manowacho ni iketho godo
pach wuodo go jopiny kendo ketho go samar jopiny nene ni subsidy mano keti mar modhi mano ok nyal timore kane lweny nitiere kind piny Russia gi Ukraine. Yes. Bang' mano noduogo wacho ni Kenya en piny ma ok onego bed ni chak saa pinje moko ni mondo ka price ochandgi ka North Eastern ne nyalo bedo invented mwagol ang'owa wagol mokani wagol mo Turkana Turkana mandalo moro ne nitie paro moro ni nitie mo mano yudo ang'owa mano yudo Turkana mano us ne jo Kenya that thing ni kogo komono olose yo maber to ne di serve piny mar Kenya ne kuro kare magi en nowacho mana nikech nodwa ni wuod pach jopiny kore no kod sani te yudo kamo nyo idhi gi siling 40 petrol ne 40 kasto giduogo gigolo siling adiwa apar koro sani gifuyo gelando ni giduoke piny to gis do piny ni gibede gi 30 shillings then serikal neno ka Rigathi Gachagua dalo moro nowacho ni dalo machuok mabiro odhi medo moge siling 40 tadier mane manyatimore da mano chopo bang' chopo kama intelligence mar Rigathi Gachagua sani dwano bed malo molo kata mar president kech opredict to dhi timore kasto nikech oneno ka koro ji opuok ahinya bine ni siling 10 mane ogolono koran kata mana for only 2 hours oran kata for only 2 hours tiyeni pesa di ma ja siling 10 nolos a lot of money nyocha ilando kaid ni mo onge mano sa kuli di petrol stendo jangowa onge mo immediately manyo med mo di siling 40 gokini akalo wells manyama sariaka katangi adek ochung olangowa olomo ine ochung olomo mano nyocha giseyuak ni nitiere jo black moko makoro nodonje ohala no yendo seche ko eko kantie jo black modonjo ohala no mopando nyo giwacho maber niya ni kwa fwenyo jok mano pando to nitie atwa midhi timruok nade be nitie atwa mosekaw poko yud ng'ato apeji serikal mar intelligence ok nyal ng'eyo niya ni tie kambi manyo wacho ni gionge mo manyo giwacho ni tanks wa onge ang'owa mo imede ameda ni gichungo loche adek intelligence wane apo edwa number 2 sama ng'ato wacho nadeno ka Mwengi Mutuse ondiko wach moro kanyo machalo ng'ama jaro jopiny ni jomoko lalamika ni gima dhi medore kia nikech fuel omedi tendo jogo onge kata mitoka little does this guy know ni fuel ng'ama onge mitoka no winjo pek moloyo kata ng'ama nigi mitoka idong ini kodhi nengo mwandu nyaka koro timango idh malo kopogore koda ijeyo niya ni ng'ama nigi mitoka gimomiyo ng'ama onge mitoka winjo pek ng'ama nigi mitoka nyogo fuel e mitoke magiso ni en gi pesa to ng'ama onge mitoka samoro kata siling 30 manyo idhgo mitoka notame makimedo nobedo 50 timedo ine to ng'ama no go fuel mitoka cha samoro nyogo fuel e mitoke mar siling 2,000 en katimedo mana fuel to nyawe mitoke ni dala talofoni ariyo manyogo go fuel cha onigo go gi public gi siling 500 podo ngeke mama tek ipodena ina kare ng'iyane that narrative kanyo Joash nigi mitoka kata mimo nyan gi mitoka awuok gi mitoka for example fuel odio awuok gi mitoka ago fuel ahae oda abire station ka ago fuel kata mana 500 abiro godo ka to fuel omedi an gi option mar we mitoka no taka pikipiki gi 100 poda chopo ka nyiso niya a save 400 to fuel to timore nade omedi to nitie ng'at moro modak Nyalenda kata Majata manyo idho pikipiki siling 50 kabiro luoko milibani ka timedo fuel ma pikipiki ni koro dwaro kuome siling 100 oinyore nikech kata 50 chanyo onge go tichake medone to kiwe mano nengo mag gik moko te bedo control kibodi sababu weni na sene notice moro ko wache ni nengo mar sitima
toket mar sitima Eh. dhi idho nikech medruok mar ang'owa mar fuel. Seche mimedo nengo mar sitima, production has to go up. Every producer has not onge ga loss. Producer onge ga loss. Nikech kimedo ne producer siling 10 ewi fuel, then mwandu no dhi medo siling 50. Ene machako gain. The budget duoko ne japiny. Kata duoko rang'iny mar mwandu no piny. It is kata duoke mana piny. Pod nyako med nego be. 23 anene ya. Fuel no med gi siling 30. Donke. Siling 30. Kaka sani. Wawe 40 cha no duoge 30. A liter di achiel. Transport manyo a Nairobi nyaka Kisumu, kata Kisumu nyaka Nairobi. No med gi 200. No med gi 200. To fuel to med gi 30. Dagi med transport gi 30. Ido ka koro bei magi medo. Sebe na higher than ang'owa. Mano med go fuel. Another thing, kidhi e duka sani, nyaka ng'at man gi stock mano owaro last year, ok dhi use bei mapiny. Samo medi gimoro, imedo nyaka made stock. To sami idwoke piny, nyaka ng'amo awero sano, pod uso stock machon e bei machon. Koro the ultimate ng'ama winjo pay en japiny. Piny owacho bende lero ni no giloso duoko piny kanyindo VAT. Necho nena atamala 16 giduoke nyaka atamala 13 kaito koro giduoke atamala 8. Maendi be nomiyo ne ng'anyo moro nobedo chien kacha kani wacho ni nomed VAT. Koro sandi giduoke kuom thuolo mar ndalo dweche 3 kochakore sani. Matiende ni kochopo dwe nendo mar 6 kanyo. Tukisomo budget otimo ang'o? Onyalo dok mana kama ne entie. Matiende kinde ni endi pod jopiny dwa bedo abeda gi pek to gino kenge mage makuri nyalo kawo mondo mi okony joke. Mago Kiswahili luongo ni mchezo wa town. Mago mchezo ya town. Nekech kiwacho ni duoko this thing piny. Wan ok wanyie duoko gima. Gini kata iduoko piny. To the fact pot imedo fuel imedo gi 30 shillings. Ine. Okenge ma ng'ato nyalo kawo sani e Kenya ma wan sani endi. We don't have a leadership ma consider japiny. Telo mantie sani ojuang'o jopiny. Okay, gijuang'o jopiny. Jopiny are on their own. In menye kaka idwa caution your life. Nekech kata wach mana niya, ni wagolo VAT wadwoko from 60% to 8%. To mano ero VAT bogol ba gigolo no. Okomondo jogweg matatu golo bei from 1200 to 1500. Okomondo kidhi e duka to gima ne nyo siling 50, inyisi ne siling 60. Ido komedi japiny pod inyora. Japiny ma pod nyaka inyre. Japiny onge gi otherwise. Onge gi option moro amora. En nyako inyre ahinya. Ewi mano endo kweth makoro piny owacho manedo United Opposition noluongo ng'anyo ni thuolo mar ndalo 7 gidwa ni speaker kata jatatu od bura mamalo mondo mi oluong twak mapoya minyalo tiego wach mar modhi ni nengo modhi moidho malo kaito nono to gibago ng'anyo bende neno ka gin kod ambi maginyalo luongo ng'anyo gi sund godo piny owacho mondo mi otem dwaro. Ing'eyo ni gimiluongo ni United Opposition wan kaka party ma Safina waonge iye kanyo. Gimomiyo waonge iye kanyo nikech we still believe ni gin jok ma go siasa diriyo. Namba achiel, jigo siasa mar yudo telo mondo wapog ng'ane makma japiny odong' kende. Namba 2, jigo siasa mar asira. Chwanyruok mane Ruto chwanyore gi Gachagua koro gigo siasa mar akor. Koro orwake jotelo mamoko. Koro seche ma giwacho ni jopiny koro gidwa sundo jopiny mondo odhi e ng'anyo. Ine. Number 1, gima nyaka wang'e ni wakia ng'anyo ma katiba dwaro as a country. Pod wakia ng'anyo ma katiba. Kata obiro ni nitie article 37. Nitie. To article 37 par ni nitie article ma wacho piny kanyo ni kimanyo ratichi to manyo ratichi kik keth ratich ng'ama chielo. Ini manya mari moko kethore no. Yes. Ada penji. Ne gima watimo en protest koso demonstration. Katiba wacho ni protest koso wacho demonstration. Would you be peaceful? Protest or demonstration? Would you be peaceful demonstration? Demonstration. Yeah. But we are one protest. Ingeni demonstration kata ndalo badi wasomo ni wacho ni demonstrate.
pepa indiko ne demonstrate nokondik ne protest inyis to wan watimo protest koro ing'anyo koro in fact dholuo maketo gine ni ng'anyo but okay gimoro chanda ka protest gi demonstration ere ng'anyo en protest koso demonstration ere ng'anyo in nitiere ng'anyo mamuol mano miwuok tidhi present kata iwacho ni and gima kama ok dhinwa maber titimo ang'o tidok e pinje wasungu ka ging'anyo to gitimo demonstration gikawo placard to gindiko niya if you don't reduce the fuel price no fuel reduction of fuel prices no going to work gitang'o kama to gipangore batagowa bath ndara seche ma gipangore bath ndara no geche moko timatima nade dhi joma dhi e tijegi dhi joma dhi e osiptal dhi to wan kawuono kwachako ng'ani to kata jatuo mane laro godo Russia ok nyal dhi nikech odi nang'owa iyudo ka chiendo duto chung' ohala yore wuoth nitie joma ogo mitoknigi nitie joma ginene koro nikech wakia that ng'ani to another bad thing ni the government ma wan godo be ok puonj dhok mamuol kidhi adhi to moru kanyo ndalo moro ito ka wacho niya ni ng'anyo ma ok obaye ji gi tiagas ok en ang'owa ok mit idwaro ma ji nyalo ringe matin yes to seche ma ji ringo no par ni sama uringo no utiyo gi tiagas onyiew gi pesa ng'owa raia ka kin tiagas ka utiyo tichako import moko gi pesa ng'owa japiny pesa ma import tiagas ka denodhi okelo yath e osiptal koro wachopo point whereby we are prioritizing kelo tiagas than kelo yath. Koro we are getting it wrong. Makuri no ni weche ge kuma ng'anyo werruok go. Weche mag ng'anyo at the moment cannot sustain, cannot bring solution. The only solution is there. We are having only 1 year and 4 months, and we sent the government home. Don't the pain. Ogo kura mariek. Ni gidwa dhi mbele gi nengo matek koso gidwa manyo ng'at manyalo bedo piny to think about jopiny. Nikech kawuono kikelo ng'anyo. For example, ikelo ng'anyo Kisumo ka. Business sema dhi umia. Nitie ng'at mara hao kamoro ma kuwuok odhi ohok e koka nyithinde chiemo. Chieng' no ok odhi timore nade? Ok odhi dhi. Nitie ng'ato man gi a very important job interview monego attend. To nyaka oti gi mitoka. Weg mitoka ok dhi timore nade? Ok dhi golo mitoknigi. Koro wadhi mana ahinya ng'owa uchumi wa. To seche mwayudo uchumi wa ne jok ma kawo thuolo mar rinjruok mar uchumi wa ni to loso mwandu gi giwegi nikech the same people ema dhi golo tiagas to tiyo to the same people ema dhi order dhi tiyo gi tenda mar kelo tiagas mamoko mondo los pesa mar gi giwegi. Makoro ng'anyo kanyindo an gi chunya an kaka mim gi chunya to I don't support ng'anyo nikech ok watim ng'anyo ma katiba oyiego to konyalo timo ng'anyo ma katiba oyiego ng'anyo mamuol maonge remo machwer inyeyo ni ka ji odhi e ng'anyo to ji wito ngimagi ting'e ni ngima kowiti to ok lit ne mana Joash mowinjo ni ng'ato wito ngimane Nairobi to the family mowito ng'atgi cha it will remain in their minds forever. Nitie family mo samoro moro mag winjo wanya to ko kanyo no miyo ng'ane no nitie yore ma ok onego ng'ato wite ngimagi. Achiel kuom gi en kikelo ngima. Ok onego bende wito ngimani ni kelo ngima. Mar ariyo en kimanyo telo. Ok onego wito ngimani kumanyo telo nikech kiwito ngimani manyo telo kare dwa telne. To ging'eny to moro bende en kimanyo ratichi. Ok onego witi ngimani nikech imanyo ang'o ratichi. Nikech ketho kimanyo ratiro kata ratiro no koro bi ere ng'ama dhi tiyo gi ratiro yudo ka koro ionge. So we should not go to the extent of that we have to lose a life because we want to protect a life. Ket ng'ato kacha di wuok an seche moko anyalo challenge ng'ato ni ok inyal wuonda ni era an amimo kaka jasiasa molo nyathina. To ka nyathina ma ok wuog dhi e ndara ni fight for an to itibuok ni the fight for ng'awa amim. Koro dwa wuondre ni era malo nyathina kata era malo chiega dak wuog dhi e ndara ka fight for an. Mano ok nyalre. Yes. So that is just a point of misusing our people.
for our personal gain. Koro wabro rita na wang'ane kaka weche dhi chalo kanyendo. Machielo kaendi en ni machiegni ni weche ge kumaga goons kata jonjore osebedo ka neno ka jodolo mawuok Kanyere din jokopere owacho ni nyaka ng'i ane nitie kaka inyalo tiek maidi. En ang'o momiyo sani koro josiasa lit mar siasa ng'eni medo idho malo ka motelo ne yiero ma higa manyien mar 2027 kaendi inyalo wacho ang'o? Josh, tieko gun ok en gima tek. To tieko gun bedo mana matek ka nitie a powerful person behind the goons. Iyoni kawuono komaka ka niora. Tawacho ni Josh motimore nade? Emoora. To maka Josh to deal godo. E paro ni ng'ama chielo kiny nyalo tiyo gi ng'ato mondo kinene. Ok otigo nikech ng'eni an be the baka mana tawo natua. Koro seche mwa wach gun sigi. Onge kenda wacho ni onge ng'ama nyalo wuok ode. To dhi go gato gi kidi ma onge gimomiyo. Nitie samoro chule kata nitie gimoro modhi yudo. Onge ng'ama wuok ode. Apeji jadi makalo gi mitokni madongo e town ka ng'eny sana. To iparo ni inyalo wuocho tika okiti ba mitoka mikia. Ok inyal. Ndalo moko jaduong' Raila Odinga Nyasaye oket chunye kabokwe. Nowacho ni an ok abi go guok. Lakini abro golo guok otwagowa. Twe guoge. Koro jok milwacho ni gun siki. Ng'ata mawuoyo. Ng'ata mawuoyo wach guns. Wacho go kadi. Wawe tiyo gi ng'owa gojendewa e yo mang'owa. Nyiso ni tiyo kata gige ni tiyo kodgi. Koro kwa weyo jendegi waketo kando. To wa face jok matiyo kodgi gi. Kawuono ni kida tieko ndalo moro ne jonema. In fact my story ni matin. Jonema nomako mama moro. Mani duol ma ochung' ne rita alwora. Ndalo mane mako ji nekech jwala cha. Negi ban majwala. To mama moro mama ni skuma ma en godo ma uso kan. Capital ne yokrom kata siling 250. Koro skuma ni nong'ado to soya ng'owa e jwala. To jodemo biro to mako mama ni. To ne an kanyo. Koro mama ma stoge okrom siling 250. Jonemo mako dwaro kume siling 10,000. Nekech omake gi jwala. Na penjo gini ya. Ni gibutimoni. Un kaka jonema. Lor mar jwala ni olosonu pesa. Ok udwa tiyo kod jwala. Udwa tiyo kode mar kelo soso pesa. Nekech dudwa tiyo kod jwala. Mama ni ok los jwala. Nudhie kambi kamilose jwala. Tuloro kambicha. Koro kobi yude. Koro mama ni ok dhi jwala nekech mama ni to ok los jwala. Koro weuru mako mama ni. Dho bak wuon kambi. Nekech ok ukia ko jwala gi ok los gi e polo. Dho bak wuon kambi, ulor kambicha. Production mar jwala supply dhi timore nade? Dhi rum. Koro I still repeat, even the issue of goods, let us deal with the owners of dogs. Wadili gi jogi. Wadino gi kucho. Wayudo for example, okawach ni mane gima timore. To ayudo ni nitie ng'ato matiye government. Kata matiye parastatal. To fwenye ni okikech komak ng'ato. Ndalo moro ne wacho ni serikal komaki. To nyaka idhi full, ibiro full katida. Nyaka full joma ne untie. Nyaka full. Jogi be biro full mwacho part the sauce. Koro ka Joash otiyo gi gun. To wamake to tiyo rumo Kala TV ka. An shwa ni marwa. Kaka ba. Ok bitiyo gi gun. Nekech ogeni orisk lusa ng'owa tije. En bende. En bende lusa tije. Koro the moment ma pod wamako joma tindo to joma dongo pod wawuoyo ni mondo maki. To it is still at all odd. Ke jogi okor gi Nyasaye mok nyamako nekech ene polo. To jogi bok biya ni gidwa goji. Jogi yor. Nyiso gene dhi uru tim ne ng'ane gima chalo kama ng'ane. En gibi pang. Nekech nyochi neno kaka ocho tim ne Senator Soti kacha. Kamo mama wacho ni jariyo ok nyal chako wuoth. Kapogi winjo. Koro dhano moinga par. Iparo niya ni kawuono wanyalo dhi
edo public service board ka godiochie to ng'ani ne dhi yore Josh ne dhi yore to wachokore achoka ni wadwa vamia public service board kapok wawinjore nyaka wawinjore koro the person ma initiate winjruok ni kwa kawo ne atua if we are serious to wach ni timore dala girum nikech jomitiyo godo jok mi pesa mang'eny oge pesa moro mang'eny imiyogi secondly seche ma jogi omaki tigoge bond iwegi on bond moko iwe on 100,000 bond iparo niya Josh ng'ama nigi pesa ne 100,000 manyalo chulo bond inyalo orgi nikech siling 1,000 odhi ogo ng'ato nitie jok ma kata komaki to adhi goli kawuono ka in gi 100,000 e ofukoni kanyo adaro chungi yo na ori na chuli siling 500 to in gi 100,000 ok idhi nyiso ni kata mana joma chulo negi bonds gi nitie ok nyalo oro ng'ama nigi siling 100,000 odhi otini ga siling 1,000 en gi pesa to ma bende dibe ni tudo koda onge mag tije ok tudu kode it is directly onge mar tich inyalo ni jadier ok chiel dala ne jadier be jadier chelo dala ng'ama dier maskini inyalo dala ne jiluwo nyaka bath dhode kendo mose ratego pok ichiewo to gikala gi kendo kala i dala he has nothing to lose momiyo chelo dala koyudo pesa moro matin ni to the first thing watimo nade ochielo dala ka pesa moro bedo donjone maber oketo fence mar singenge ka koro bedo jamoko oketo wall kech he has something to protect koro seche ma kijende waonge tije they have nothing to lose koro matin momiye nendo sama wagwen ka kijende gi nigi tije ochamo misara siling 10,000 ere ng'ama nyalo weyo the least amount 10,000 mabe samoro ok nya sustain gi mama sana but let us just use for example ere ng'ama nyalo weyo dhi e tije ma dhi chule siling 10,000 ni chule 200 no dhi go kokone da siasa mong'eyo ni komake to dhi wito tije mar siling 10,000 yudo kawo oge koro oge mar tije kar loso ne jowa thuolo mar tije to waloso ne jowa thuolo mar tiyo kodgi marach Demo bi wacho ni josiasa dwaro mar mondo mi mind otimre kido ni nikech kisedhi mi ibro nyisi ang'o chieng' machielo kiduogo. Jandiko Robert Greene ondiko book Money 48 Laws of Power. Gima josiasa o master all 48 Laws of Power and law number 11 mawacho ni make them poor for them to follow you. Kawuono ni emo miyo ineno ka wan waloso yepo mar ofise wakete ona Saturday na weekend. Okay. But iyudo ka nitie rallies moko gi rombe moko miluongo weekdays. Tiyudo ko jedo timore nade? Opo. Idwa kona niya ni nitie kembe molor nekech ji dhi e rally. Kambi dhi nyime gi tije. To nyiso ni jogi onge kuma gitiye emo miyo giduo thuolo weekdays mar dhi ang'owa. This rallies. Nekech ogeni kodhi kucho tede miya siling 100 siling 50. Ang'o duogo makore go. Koro seche ma ok iloso negi thuolo mar tich tinyalo tiyo kode kaka idwaro. Kamano kamano ende gima josiasa koro ng'iyo. Ka wadhi kendi duond bu siasa mar ODM sani wachako neno ka gima giywago reyo kata giywago ang'e kaluwore kanyendo koda nyocha ne jotelo ne wero tutam kendo ne giwero jatend piny kawuono ineno lipot ma bendo gol kaendi koda duond bu siasa nendo mar ODM kaendi ka producer marwa nyalo ketonwa kairi e duond bu siasa mar ODM kawuono kokalo kuom jagoro margi Catherine Omanyo tie gigo eko mabende giwacho kanyo ma chalo ka gima ging'ur ewi gigo eko mabende ne giwinjore kanyo endo producer. At the end of the deliberations, the Central Committee made the following resolutions. 1, that we embark on a vigorous and rigorous exercise to popularize and strengthen our party in all parts of the country and particularly in our strongholds. We have no choice but to make bigger our identity, which remains in the hearts of majority of Kenyans. In this spirit, we urge our party members in the areas where grassroots elections have not been concluded
to exhaust the relevant internal disputes resolution mechanisms to reach an agreeable conclusion that will see the exercise completed so as we can all get on the journey of building our party as we head into election year. Our members and supporters should remain focused, steadfast, and continue keeping the fire of the party burning. We believe in the spirit of unity and togetherness, and we shall continue consulting with party members on the best ways to make our party bigger and greater. We want to assure our members and supporters that in the build-up to the general election, we shall conduct free and fair nominations, and there will be no sacred cows for any position sought. The National Secretariat shall soon be opening a portal for members to apply for all elective positions. 4, our relationship with our broad-based partners, UDA, the Central Committee noted with concern. UDA Party. The Central Committee noted with concern the goings-on and the unwarranted public utterances by some senior officials of the UDA Party aimed at causing anxiety and disquiet among our members. As a party that believes in its principles, ideology, and the foundation on which it was founded, we demand respect from the UDA Party. Erokamano ahinya mago eko jagoro makojore duond buch siasa nendo mar ODM kayango kanyendo gigo kuma bende koro gidwaro kendo kanyo kugo wacho ni gidwa dok ir jopiny mar mondo mi gichak tego duond buch siasa nendo mar ODM e kor gwenge. Kwang'iyo gigi kachiel kachiel kaendi to gi manendo mar neno ni ji mathoth omedo donjo duond buch siasa mar ODM. Debed ni negi chich ni ji mathoth nyalo bedo ni wuok e duond buch siasa mar ODM koso giloko weche mane giwacho e kinde nendo ma okalo kanyendo dok ir jopiny. Machielo ka giwacho nomination, free nomination kata welo mabende oyangore manendo maonge ywaga ng'e kata obedo ni wach zoning bende koro nyocha ne gidhiro kanyo endo. Gichak giwacho ni winjruok e kindgi kod UDA nyaka migi luor kaka duond buch siasa mar ODM kaachiel bende kod twak e kindgi gi UDA giwacho ni nyaka bed manendo ma oluwore kanyendo kod chike. Kawachako kaendi kod duok ir jopiny to moloyo e gwenge magintiere kod mbi. Debed ni ng'ato paro ni ka in gi mbi e gwenge moko tidhi kumionge mbi, ang'o miyo duond buch siasa mar ODM ochako loko paro mar duogo? And I really sympathize with this party called ODM. I really sympathize with that. Nikech okapar ka miwuoye kuomeni. The party manebe timo chest stamping ni the biggest party south of River Limpopo, Northern Sahara. Sama gidwa dok ir jopiny, ang'o ma noriembo gi kuom jopiny? Penjo mokwongo, gifwenyo ni kare ne gisiwuok kuom jopiny. Nikech kiwacho ni gidwa dok ir jopiny, automatically kiloko statement no kama. Nyocha president owacho niya, ni tiga gowa. Nyiso ni kiloke kama, to okati gi wiya. Kosa wacho ni dok ir jopiny, nyiso ni nisewuok ir jopiny. Gari no se wereru. Koro gidwa chako duogo. To ngero moro wacho ni bul pek ka ji duogo. Sama ji dhi to nyago bul mugo sigalagala. Sama wangu duogo ma bul pek ka ji duogo. Party mar ODM never understood who William Samoei Ruto is. Kedada wacho facing the camera. The problem mar party mar ODM never understood the politics of one William Samoei Ruto. Ang'eyo ni samoro ng'ato nyalo wacho na mimo en jasafina. Okadagi. To par na mimo no wacho ni an janon siasa. Secondly niya, adonje party mar ODM kanya ka moko kuom joma ne wuoyo at this press conference. Samoro ne pokodach. Nikech an adonje ODM ka pok ochako ODM. In 2005, kapod ne won the referendum. I'm on the record as the first organizing secretary mar ODM Eldoret. Kane Mheshimiwa Raila Odinga biro yawo ODM office mane ni but Eldoret Hospital.
we were the party leaders. Would So you I far understand all? the party leaders. Party Marodia. The one William Samuel Ruto. Ana buona bedo privilege mar tiyo kode. Kanen MP mar Eldoret North. Abedo the chairman of the whole constituency. Maru kweli wa mambo cap. Mane bedo sponsored William Samuel Ruto. Angeo William Samuel Ruto. Kapo den Eldoret North MP. One of the chief campaigners Mekan one Eldoret. So, Samoro katan mabuye COVID. I understand William Samuel Ruto. Even more than some of these people mani ODM Sagesan. William Samuel Ruto is somebody mako you depend. Togo mbomo do wei kamoro. Ndo no tingi malo. O wei kamoro. Ma at least jengi wacho no makangoa. Mako badi. Ona wei kamoro. Emo bino no kaka the likes mag Faruk Kibet. Umwoko godo from Chano manen MP. Nyakasani. And truth be said, kata in the wash. Before William Ruto became president mar Kenya in 2022, Beniye Raymond Omolo. Kane entiere Lake Basin. To benen dinye kaka power mine godo sani. It was ojenga man ne feel san. Tineno ka all of a sudden or bring it up. Masani Luoland okinyal wacho 5 statements on the leadership mar Luoland. Can mention Raymond Omolo. Where they mention it negatively or positively, but you will mention him. Then, Koro, Kimane William Ruto kwa mano kwa maber. Ene ni mondo anacha joga mano se chung koda e region mar Nyansagi. Mondo gidon kamoro. Ene nyaka tie kodi ye. Mama ne paro mano biro go ni ODM modwa tie. Ineno, nitie ka ODM wacho ni gidwaro zoning. Zoning tiende ya ni kata kawuono. Wuode kanye per Raymond Omolo ko wacho nadwa chung gavana ma Homa Bay. Tingene ne ODM nene kaka ja UDA. Donge? Magso ni kitimo zoni to kanyo koro okonyal timore nade. Okonya chu. Ne kar jo ODA. Kar jo ODA. Wan gi jo UDA motigo siepna gade degede this chairman mar ODM UDA South Nyanza. Nani Omolo. Wan gi jo UDA motingo siepna kaka Charles Osako gini ma arbona fadi jo UDA. Kikelo zoni kawuono. To ngiso ni ya ni ngata ba ja UDA ba Kisumo. Ok nyal chunga komora mora neket kanyo struggle mara ngowa. Marodi dwa mar mondo megi sir. Na winjo ka entai buge manyo wacho ni kida chung gi UDA to the chungo do Rift Valley. Inen. Koro gito ngawo mondo gikaw ja ODM candidate gitere Rift Valley. Nekech in 2007 Ruto was an MP in Rift Valley gi ODM. Nani former MP Matenderet Henry Kosgei nen MP gi ODM. Tijo telo mathoth Kipkali Akone. These people were ijeni ogiba ODM okne no babo gini eno medo mana dok batin. Machon ji mathoth ne nitiere. Omedo mana dok batin. Omedo dok. Kinyo all regions managing godo APs managing godo coast compared to sani oten. Nyocha kitimo jero Western ka. Kata kama nodio ka usa ticket mar ODM mondo chungo ne onge. Ntie kuma ne wuok e thuolo mar 6. Koro gima mondo me the UDA people mano chungi Ruto be yudi lemo nyaka ODM dogo pe tieke mondo gibe gud kaka gitimore le kaka gichu. Number 2, zoning kitimo titimo ga stronger party. To kise ka ODM bijuko bi kengo to je kaka timo zoning ga wika party. Koro the first thing mitimo ka Madam President timo no dwam no make sure ni ODM no timore dani orumo kato bedo week mondo joge ka oyudu thuolo bagida to nikech sani as we speak sani ka be podi jidie yiero sani sani tibro yudo ka kombe mag kuonde ma jo ODM nene ni nigi pek gibro dwaro ni gi support ja ODM wadigi mar mondo megi neni kombe be ko gi yudo. Yes, gi yudo. To jo UDA body chige namba sir parliament. Gibe dwaro tiket jo makangwa. Jod buche. Ka.
Aneno ka giwacho wach moro ni gida bedo ji aodie. Igini dogi confused. Gidwa duoko ji aodie koso gidwa bedo ji aodie. Nikech statement gi mokwongo ni gida dok ir jopiny. Ere kaka gida medo ji e kama ji owuoke. Ok wako na plana mar duoko joka mondi. Udwa medo ji to jouto osewuok. Koro the party called ODM kao geta to dhi bedo history kaka kani. To samoro ma gisefwenyo ni koro gidhi ka gima gifwenyo let. Koro emomiyo gidwa mar mondo mi gichagi dok. Gimomiyo gifwenyo let. Gimomiyo gifwenyo let. Sani gida duogo ir to piny nang'o gi all that chest stamping. Inyeni jo ODM nyogi ero sirikal jo UDA molo jo UDA. Maji negi jotelo moko nosego korgi. Gini nyogi ero pare ni ya jakaribu odhi koro chiemo. Nyocha neno kata dide wuoyo dala moko. Ni wan Ruto ni watogo nyaka 20 ang'owa 32 daka nene press conference lokoro. Ang'o mudwa duogo wacho ji tong' ne nogik kanye. Kaso to make it worse, ni gima gidwa giso jopiny ni wawuok godo kacha. Mwakelo botimore nade? Onge. Matini ma koro nenore ka gima jotelo mane nitiere kweth mar Linda Mwananchi koro yudo ka ne nitiere kod oteku moro sani kopogore gi jogo eko mantiere Linda Ground. Linda Ground pod nitie. Bise winjo gbo Linda Ground sani. Jotelo nitiere. Dala moro ta gi organize rallies every weekend. Ne gilore counties we kopogore. Bagise biyo program mar next weekend kuma gidhiye. Apog gi gol. Gionge go. Nekech sani edi gin ga paka molo kata that UDA. Inyeni dembo ma ODM yukni go edembo ma UDA bedo go strength. Bedo ka jomoko ya kone dhi kone. Wach matie ka endi ane ya. Ne jibano go jo ODM ne tim. Sani ka ibedo ng'ama nyako kata kido nyako moro mosiepni to ng'ato sere. Tikone ni the first 2 months of your relationship ema ng'ani nyalo nyieoni mitoka, onyalo nyieoni lo, kata onyalo nyieoni law. Koro tigi thuolo. Kose kalo that 2 months. Imagine which quote manyocho neno e piny luoka gi jo ODM. Ka the president nyalo chungo the minister, cabinet secretary, to kono no timagowa. Tigi wi. Ngiso no sebedo gi jogo biro ni jok tiga gowa. Ok tigi wigi. Gimone gi kwa ng'ani, ok ikwaye, ikwaye gi mapeti. Nekech Ruto nyocha dhi Homa Bay for the 15th time, donge. Nyocha 15th time. Koro 15th time nyisa kata kambi achiel moyawo Homa Bay. Udo ka gina siasa moko gi nderni moko matindo tindo. Nyisa kata kambi achiel kende. Mano dhi ni kaguno ka Ruto de Uganda. Ruto de Uganda. To Ruto de Museveni oluoge yawo kambi mar steels. Ruto kaduogo Museveni Kenya to timo ground breaking mar ang'owa SGR. SGR ni ikono wania ni koro ber obro timo mwandu kogolo kodi kotero ko. En narrative mapok no ok ni pok no uswa kane yawo pap ndege ma Kisumo bedo international. No konwa nia ni ndeke biro biro ka makoro ka gidok to gibiro timo fresh fruits, fresh vegetables to gidogo mano wach mana ka ni nam toini. Nyalo golo fresh vegetables midok go ndege. Nyaka kawuono ang'o ma ndege ma Kisumo magwo Kisumo dok tingo katero ka ok dhano moide. Ere product mokelo. Koro the problem here is let us create the product first. It's when we talk about mode of transport. Ng'ato ne okona peda ni mami bo biwo kamano. Ndara dong de kon. Takone ni ya. Ng'ama nigi pesa. Idho ndege. Donge. Sasa misombo budget. Allocation mane bo seket miloso godo kor yamo kama ndege ringe. Ndoka onge. Okay. Mangiso ni seche ma ng'ato nigi pesa e ofuku ne to kata ndara marachno onya yomi to kama duong' maringe. To seche biketo kabi to kabino bro loso ndara madhi ang'owa ndara madhi e kabi gino. Nabi example moro ka chieng' moro mayot ni kawuono kichiero kikombe. Kikombe kichiero, kikombe tiyo. To ayudo ni almost 90% mag jok mago boda ka gin joma nigi papers.
Tiche motimore nade? Tiche maonge. Wabro yudo ng'at achiel, for example, mowuok e boda odhi ka Ika. boda de bedo choria bocha. Mabro miyo Ng'ama chielo otimore nade? Bro ka oriam. To nikech nonge ber mar boda. The first thing modhi timo, nodhi medo boda kata di. Are. Koro giso ni eno dhie kambi, to tiek kato job creations adi. Adek. Sama boda geringo, ok gibi chunge stage. Josh bro goche bana. Achope kambi kato wiyo wilgi ID na ot. Renge kanyo mama no bi ID timri nade? Ikelna. Kochope do kambi, to ng'ato bana nyalo neni. Awuok e ot okawene mama no pesa mar sapa. Kao pesa ni kow nang'owa e ot. Kochope e ot kacha, to mama no kwedi nsi wabedi kelo na pesa. In mikelo pesa ni, ting'e itera Naivas. Adhi anyiew gik moko. Kochopo Naivas, to yudo ka ng'at mane kambi oro nyiew tissue paper mondo tere kambi, ni e doge kanyo. Duoka go de ng'owa e kambi, ng'ani ok bi chung'. Sama ok ochung'ni, obiro olo fuel. Petrol station chudo tich. Sama timo mani, jaus alot. Jakambi mane ochamo alot cha, koro dhi nyiewo ring'o. Jaus alot dhi nyiewo alot nikech japengi koro nyakudalo chiemo. Alot be dhi wacho ni amba uso alot ok acham alot, koro wacham tong'. Matini koro pesa no endo dhi luwore maber. Kwa keto just a single company. Kisumu is a city. To nyisa kambi mondiko 1,000 people atago in Kisumu. Yudo kama nendo pono. Matini jotendo bende okoti tuo margi maber e piny owacho. Ruto dhi seme. To yawo cold storage mar ang'o? Mar rech. Mondo kane rechwa kik kethre kitero Thika. Iloso cold storage. Ang'o mamondo waketo kambi mar rech? Tigolo reche na. To reche ni kambi ni ondiko ji. Loche mate kaka biro omo rech mosebedo processed. Ginindo Kisumo ka. Gifuel Kisumo ka. Lori chopa ni tede luoke. Yawuot ka washura pesa. Onge nyathi mibiro tiko kaka good. Because each and every youth will get a place to fit. Erokamano ahinya. Kwa giho ka endi winjruok e kind ODM kaachiel koda UDA giwacho ni gidwa loso. Giwacho ni jotend UDA moko bayo negi weche kata wacho weche moko dhi kare kanyiro ne duond buch siasa nendo. Debed ni dhi mane gidhi godo dhi margi mane gidhi godo mayom. Miyo debed seyo makamano endo koro ketnegi. Ing'eyo ni kata nyako kipenjo ni nyako nyingi ng'a. To koni ni nyenga nyango. Ta nyanga dwari osiep. To eno koni manila ni idwana abisadi. Timbe ngere kaka wuoyi. Ni kare okibisa aboro. Ta nyako kabiro saa aboro. To biro kosetingo lepete e bag. Nyako ni nyalo ka. Eno dwa dak. Nisi goi. Koro joge node. Kade you are too easy to go. Ne ok gigo kwana. Apenjo. Winjruok mage dwa loso ni. Winjruok ok apari loso kapok idonjo. Amimo. Idwa ni wadag kodi. Idwa ni wadag daka ina mane. Chon ndalo mane wasero. To nyako ka dipenjo. Ni bada dwari osiep. To donge wan osiep. Idwaro osiep mane. Ngiso no penjo makata ibe confuse. Sani koka gidwa loso ang'owa. Winjruok. Kare mane gidonje cha. Tang'o miyo ne gidonje. Nikech Mheshimiwa Raila Odinga noketo 10 points agenda. 10 points agenda mosetim kata chielo timore nade. Okay. Koro gidwa chielo 10 points agenda koso gidwa chako agenda gi manyien. To secondly, sama koka gidwa loso agenda ni to gisetiano ni gini ok watimre nade. Ok wawuoka. Wan gini endi. Wan igi. Nane no Mheshimiwa Jared kelo MP na ka chiemo rolanda bele president. Ni rais wan gini serikali ni wan watie ma in binyalo wuok iwewa. Koro sani to party leader ne gi acting secretary general dogi omoko Isechako ng'ur. Utatuambia nini? Koro giri jo ODM ni pod kela mana kama na chako ni acha ni they never read the intention of William Samoei Arap Ruto. Gine gidonja koro sani koro gido kapinyo. Ne ok gipenjo ne ya ni tu gine kwado ene no gikpane gwa kaka soni no ne gwa kichak gi mago chu. Wabiro wariware. Number one party sare. Why? Wan gi gwengewa. Gwengewa ji ubro kete jo koso kubikete. Ni wabro kete kare mano to we wawu. Dongini mano nyalo bedo ni gineno ni zoning ber nikech eno ka ne nitiere yiero madundo kwang'eyo kaka sipol kinde iki nobiro motimo ang'o
mo campaign ne Boyd Were gi jotelo mamoko. Magarini bende jo UDA nodhi mokowogi magitimo ang'o magitimo ne giyudo kombe. Makani donga nang'owa. Mago ne by election. Ne gilo nang'owa. Koro sai by election. Bakwane by election. We are talking about election. Any party kata Safina party wane sani. We kuadhi bagen ki party boro. So we don't bargain on by elections. We bargain on main election. Dong debe ni mane gima koro ne gineno magiwacho ni kare kotim zoni ko wach ni marwa to nyalo bet maber mondo mi joko sirwa lwedo. Kata mar ariyo nyalo bedo ni samo gidwaro mar mondo mi giyier jotendgi nikech giwacho ni nyantie jotelo moko mosebedo ka ginandhoke. Koro gidwaro pidho jogegi e kombego iko mopogore opogore kaso gidwaro mar mondo mi koro sir jogo iko. To jong'at cha moseposapote madai hadene tidwa ni ter kanye. Number 2, we are Kenya is a democratic country. Seche miwacho ni kakarwa to the ODM miwacho ni kakarwa kata sani ginuoyo ni wabiro timo free, fair and credible nomination magiso ni ging'e ni ok gitimega. Once bitten, twice shy. 2002 ne jodhi gi web mar Raila wadhi konyo Raila lweny malo. 207 ne wadhi gi ametosha tuting' bat titimore dani tedeko. 2017 ni wadhi gi ni sasa mae makoro saa baba wago uru 6 piece Mane risasi ya mwisho 6 piece ineno koro end trend once bitten twice shy. Koro kata gi convince wa manade sani manade to shyness ineni sani gima chando jopiny en shyness ok en adieri. Sani kata gi wach ni wabiro time to penjo niya kare ung'ega ni ok utime tule ang'o manyiso ni koro to odhi timore dare to odhi time. Koro the ODM kata wach mana fair and credible nominations ang'o mondo giwacho niya ni koro wadwa timo free, fair and credible nominations. Ji te orade pap ok ni kakarwa konchiel wacho ni kawenwa uru to konchiel wacho ni wadwa timo gima fair. Kida timo gima fair ang'o midwaro kari. Gachagua nyisogi ni ka gidwa mar mondo mi gibed maber to giwe jotelo to gitim joint nomination kata nomination welo nendo moriwo duond buche siasa mar ODM kaachiel kod UD. Koro ng'amo dhi wal chande to gisiro. Gachagua nyisogi ni koneno to ginyayudo kata jood buche maromo 20 ka ODM okota. Gimomiyo mano giluor nikech the politicians mane ODM josiasa matene mane ODM ong'eyo ni kata Joash gima chung' kode kawuono e party moro ni kode timo joint nomination to adhi kire oko. Koro gin gi Koro zoning ne tiende niya ni wadwa create space ne josiasa matene. In kawuono ni koru ni kani Suba sawa donge mano kar Karoli Omondi. Koro wach niya ni for example kawuono ni ka Karoli besani nyeni obalo gi ODM. Suppose ni Karoli ne pod ni ODM mar leader ground mar Oburu ni to Joash body e nomination gi Karoli kati yombo mana Karoli jo ODM dhi mi certificate okine. Yes. Ok gidimi. Ngiso ni zoning ni en another way mar wacho niya pod wadwa entertain jogewa josiasa matene. Wadwa lock ne jomako oko. Koro mae ma UDA. In fact ato kan jo UDA to akono gi niya ang'o miyo un muywago soni wan moko ywag soni. Dili koro gisechich ni dhi. Ang'o mondo gin be gidhi gilar ne gi jo UDA kombe Rift Valley. Koro kanyendo ODM chalo ka gima koro neno matek kanyendo. Wadwa kawo yweyo mokwongo kaeto bang'e wadwa we wach nendo ma Safina tire kod duond buche tire kod apisi mage mabende obiro yawe gwenge gi Kima Nyanza. Ibiro nyiso wane to gin tire gwenge mage kata kuonde go eko mabende idhi yaw negi to wadwa ng'eyo ane ni to be lai ma ng'ato donjo go e duond buch siasa nendo to gi jogo eko machung' ma ng'ato wacho ni anto kadwa chung' ni Safina dwa laro lemo machalo kamaendi otimo nang'o. Mago duto mana bang' yweyo machuoka. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno
mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi. Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior ma koth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728 66 3855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni Tet Manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Par ni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet Manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up! Komuch, to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin.
Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728 66 3855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Erokamano janeno mar Kala TV kamoro amora ma intiere. Wadhi nyime kaendi e tielo mogika maendi en mar chendo niendi mar orindi mar siasa kama otwa kaendi kod regional coordinator mar duond buch siasa nendo mar Safina manindo migosi Amimo Kamimo mabende wantiere godo odiochieng' ma kawuono kaendi e tielo niendi mogika Amimo Kamimo kapok wasomo ochogi kuma bende nitiere kaendi wang'iyane duond buch siasa nendo mar Safina udhi yawo kanyendo ofise mage kuma duond buch siasa ne county ma Siaya kaachiel kod Kisumu. Inyalo nyiswa ne to ofise gi kudhi yawogi e gwenge mage kata kuonde dak machalo nade? Mokwongo en adier ni Safina Party wadhi yawo offices wa e gwenge mag Nyanza. Kuonde ariyo mwadhi chako godo. Bende wabro spread across all Nyanza. Kro county ka county bro bedo kanyendo gi. In fact, our plan and county ka county bro bedo gi county office. Then from county office wabro bedo sub county office. Then if possible ward level bende. Man is our plan. Koro we must have a place to start from. Inyeyo ni Safina Party wasebedo kwago lweny mar airstrike. To kawaida lweny mora mora na kichak kata manyocha Amerika dawo kedo gi Iran to no ka rockets e mibolo. Koro rockets gi mibolo gi yamo. Koro ka jolweny ma piny donjo. Koro gesani wana ni wasebolo lweny mar kor yamo maji bang'e osebedo ka penjo to kare Amimo party wayudo nade. Koro gesani to koro waketo party e ground. Ma teacher geso gokinyi chakore saa 3 nyaka saa 6 iyawo party ma Siaya. Party leader dhi chako gi party ma Siaya, offices ma Siaya. Office ma Siaya kiwuok ng'iya kata kawuono ne an office kuno. Asebedo kadhi kuno kata kawuono for final preparations. Kiwuok ng'iya idhi Siaya. In between ng'iya gi Siaya area mar Dondi. Jomoko lo Dondi Koki, jomoko lo ni Dondi. Area mar kanyo. Kidhi gi Siaya to on your left nitie office ma kanyo get mandek mar Safina Party. Kanyo office mang'o ma Siaya nitiere. To be kidhi Bondo area mar Goba nitie office Bondo. Matindi koro Siaya office ok dhi bedo achiel kende. Office mar ng'iya Dondi kanyo en luongo ni county office. En koro pod odhi take care of mahitaji mang'o ma Siaya. Koro from there, koro each and every sub county bende udhi kete offices. Koro office ma Kisumu to ni mana butwa kaendi. Kiwuok Kisumu kidhi Ahero, Nairobi Road. Na joma wuok Kisumu kikalo Nyamasaria. Kikalo Nyamasaria to in Molem. Kia Molem to in Orongo. Kia Orongo to in Buoye. In fact, and kangama drive to 5 minutes drive. The 5 minutes ngay. And 3 minutes, 2 minutes. It might a highway. Tichopo opposite Shell ba Buoye. Konchelen Buoye kede. And a place ma konchel tie petrol station ma Shell to konchel tie petrol station mar Rubis. Koro Rubis ge Shell ge chalo jok mangiyore. But opposite. Koro kede Ahero, Nairobi Road, to office is on your right. Shell is on your left. Just opposite. Signboard ma but Buoye primary, Buoye kona Buoye kabisa. Kanyo man gide officers. Makanyo jopiny to bro chako bedo kanyo okinyi. To our party leader
dhi donjo kanyo by saa 8 kosetieko Masiaya obiro land gi chopa Buei primary kasto obiro e function ma Safina Party to koro wantie nekech Safina Party wan gi machandowa agenda machandowa en agenda mar en gima chando japiny ang'eyo ni josiasa kaka chimane ma japiny kale ma gima japiny kale nekech Safina pogruok ma Safina ni wan waonge gi gik mang'eny miwacho wan agenda waketo mana agenda 5 only 5 agenda mwalimu with the first agenda the first agenda ma Safina mokwongo Safina wacho ni ya gowi manono odias debt ni Kenya ok ni waonge pesa Kenya itself wan gi pesa problem ni pesa mar Kenya ichulo godo gope to gope michulo gi ok ne gik mane gitimo ineno koro pesa nitie to instead of pesa ni mondo kony Kenya mondo Kenya odhi mbele to pesa ni itiyo godo mar chulo gope manono gisani iro kata malo maduong karibu 80 shillings out of 100 mar Kenya chulo gowi matini madong manyalo konye chindo bukore gine to gopege kingiyo gik mane gitimo to ok yudi koro wan wacho ni wabiro dhi records wabiro dhi records to ka record wacho ni for example Joash ni Kalaka to Joash no ka gowi kala kenye kala ni diketo transmitter Riat to wadhi kana to ka transmitter timore dad onge ngiso ni gowi ni no kawo to transmitter ko timore dad okay to wabiro yudo ni kare Joash pesa cha no dhi onyo got Milimani koro wabiro wacho ni process ruode mar Milimani achula gowa gowi cha koro pesa madede chulu gowi cha nyiso ni entie okonge osuru pade choko entie koro goyi okwachol koro egoyi ma okwachol ni pesa mar gowi cha malo de go chulu gowi cha koro donja agenda wa number 2 ne pesa ni koro wadhi keto godo free health care for all makoro jibro kai ni tuo mora ok ne ya ni pode register kipande ni mangiso ni nda Kenya tiudo tete kwaje tuago kwani ketoka do the details because of time tuayo ni pesa manyalo support free education pesa manyalo support free health care ene michulo kode gowi cha koro ko okchulu gowi for example sani wo mwagoyo kodini ka jocha ichulo mtoka selling pra beach kidhi tich tinyeo ndiga to ngiso ni pra beach cha pod nitiere pod entiere kokotiyo tede gendega koro pra beach ni nyalo dhi nyone nyathi chako kinyi koki ka nyithindi nyok mad chak to koro ginya madho chak nekech pra beach made dhi rogo mitoka cha koro nyewa ngowa nyeo chak koro mowacho this thing is very possible nekech pesa mar health care cha ene michulo kode gowi koro wan ok wabi chulo gowi pesa ta waketa health care nekech sani gima lit mokwongo be health care iyudo ni health care ka oketi ni chulo SHA mabe ok ti miwinjo ka jopuonjo ywak ne kanyo ne ok ti to NHIF ne chulo siling 500 tirito dwe rumo 500 ne yo sani oketi ni SHA ni nyaka chule de olia for example oketi ni SHA ma 500 de olia en 6000 seche mi twayo dayo boro mane reserve 6000 cha mondo chule ka tiede to oja kata 20 bo mar Panadol 6000 to dwa dhi yudo nyaka chule 6000 ngiso ni joko de chike pesa to pin mi choko de chien mondo ngir kaka ge kwale ko ge koro wan pesa no wabro keto health care pesa no nywa go kwan ni keto wa agenda number 3 ni pesa no pod do mwadi tiyo godo free primary and secondary education di bedo free nekech wan gi pesa okwadhi kwa kao loan okwadhi manyo pesa osuru mwasa nyocha ene ma pesa mode kwa chungo do loan mane otigo baband jaka makoro kusedino kaza chani to chiendo mag thieth bedo makare nono tejo mar somo be agenda 3 agenda 4 16% machiento Kenya kan bet kik moko tek nekech nitie 16% manendo mar VAT ni eyudo ni ya ne sani ingado VAT ne mwandu ma ok poke uso wadhi duoke piny gi 5% tuwaluongo ni sales tax tiende ni ya ni sani
ka uso ni kalambni e waro kuoma an ma use ni ane ma chulo sales tax in poke use ini bro mana use ka imbiu e koro kisi uso ko kinyalo ngadi ingadi kibuso to sani yeni ngadi kata poke timore nani sani yeni ngado ka to VAT 16% e nyanya banyanya ni okodhi ouso nyanya ni odhi oto koro gima poke uso ok dhi ngadi to oluongo ni sales tax. Then another agenda one number 5 and no domestic borrowing by government of Kenya. Mano gima bere mate ni government of Kenya sani bawuyo kodini Japan mapuro ji in mondiki Kala TV ko rade bank erenga majo bank miolo miyo japur japuro nga payslip mo protect loan ne no ngini yande samoro be nyalo japur ngini tire gi mwandu ne ko bede sako ko bed o wacho japur ma onge sako ene japur banks te kidi ka loan to dwaro gulo ni security mamoko gi payslip mar mwandu ni mabindi nyalo bero repossess nyalo kawe kata salary ni maka do to gitimore dal nyalo ngado gingado matini koro ko onge sako yes to ok nyal miye yok nyal miye the security de oge that is the same thing masane timore ni bank tuoni loan gi yemi yo government neket government ni gi swari timolo molo koro kwa golo ni anokwa tim domestic borrowing matini pinyo wacho all loan kata omenda e piny Kenya kata e kembe do sumo pogoro pogo ok gi loan e bank maketa ka wawe ne jo pay mondo jo pay inyede bank loko ande pesa samoko loan to pesa gicha oje kaka gido wala bank yedi okwar nyanya bank waro pesa koro mi siling prabich te dwoko ne gi prabich gare masamoki ka siling prabich ta to onge angowa onge ana koro ka government owe pesa gicha ni okwa all to ngiso di gibro sayo Joash ni ye bikawa ngowa bikaw loan to Joash ko mi loan to Joash apart from the Kala TV ka Joash de chako ala mar uso lewni to ne keche no lendo okoja di bedo ala cha ode de kangowa ngama chielo ta sabode ke en gi benefit adi are moko gen gi benefit ne chule mara ri gi benefit no wiro experience mar bendo di chako mare koro ne gima jo timore kaka joro nyichi wo nyota fund ichiwo nyota fund ne gama oge experience inen to joma nigi experience moya wendi gi madogo to mek gi podho na neno ka problem masani ngato no wach moro mangima sana ne yudo ka president nyalo luongo ji state house jok manigi kinyosi to jogi ok ni ok giti uchumi marach momiyo ngato ok dhi lelo wiye te en gi masin adiwa achiel koro kar loso chumi mondo jo dhi lelo wigi te medo ngani masin koro en gi masin adi ariyo to ng'ama liedo to timore dale koro be mo wacho wan kaka Safina kwa timo magi tendo kaka gidi dog plow in ngiso di seche gieki ka keto ni free health care je pesa mani chulo go loan to ngiso di pesa mani dhi go de thieth chande nyalo timo go gimachielo waketo ni free education pesa mani dhi puonjo go nyathi chande koro oge gik mabiro biro ne nyota fund go nyota fund ok bibiro pesa mani ka siling 20,000 ne dhi chulo fees chande maromre gi mi nyota fund chande inyalo biyo nyathini mane otieko sikul to dhi yawo ang'owa ohala mane dwano yawo cha ibita pesi mane dhi go hospital cha inyalo dhi medo go stock to nyathini mane otieko sikul cha bedo iri ka to yudo experience tempo yawo mare koro economy is growing. That is what Safina stands for. Koro ge sani to wangiso jopiny nikech ipenjo ni jopiny nyalo donjo Safina. Koro maende bano penjo ma joneno penjo kendi registration mar bedo member manindo mar Safina. Registration mar bedo member mar Safina yot malich. In fact one of among the very few parties matimo registration margi online. Katibien mana kikabambe teteme. Idio star 509 hash. Kisedio star 509 hash. To follow their prompts. Register for a new political party. If you can tie dok moko be mano bedo registered in a political party kana gikia. No
Koro gimikuongo timo, inyalo diyo star 509 hash, check your political party status. Kabe ine political party. Ka ine political party, tikuongo idhiye unregister from political party, because you cannot become a member of 2 political parties at once. Koro kisediyo option nitie kanyo mar unregister, ka dipo ni political party. Tichak idoka star 509 hash. Idhi yudo message from RPP, Register of Political Parties. Bangi ni you are no longer registered to any political party. To kata ka nionge political party, tidhi ngisi ni you are not registered to any political party. Koro kichak idhiye koro, tidhi register for a political party. All the petty details magi. Idhi luwo from nyingi, ID mapa mari, constituency, county, whatever blah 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 nyaka ward. Then after that, if the page is choose political party. Choose political party kae, inyalo dhi miyud kama dekne safena. To ka okedwa dhi mang'eny, tidhi nyisi ni write by abbreviation. Inyalo dhi ko 034 e code mar safe. Kediyo 034 mano koro kedi. Kolo dhi nyisi ni you are already registered as a member of a political party. To get registration member mari dhi bedo kanyo. To ber safena, ninyo di ODM en machungwa. To machungwa samoro tin ok wanya chamo te. UD en Wilbaro. Wilbaro samoro tin ok nyal dhiro wate. To safena to beli. Beli di duong. Ma odhi accommodate wante. Pudi ji mathoth nyalo donje ko. Ji mathoth. Then one wago politics based on ideologies je konyo jopiny. Ok mare pingo because of pingo. Wapingo with a reason. Kata sa ina koni maber niya, ne wan gimaramoa. Sanie, ne wayuak mana to wadwa ka serikal na ngoto nyawa na serikal ka nitie kambi manyo yawo. To kuro ka nyaka gi kinde ni dipodo onge. Onge kambi. Anyanga mako piyo jago katuma wacho ni oluo chendo e yo nendo makare kai digi jawarianda. Lai mane ndo isel nyiso lai kanyindo menyalo donjo re duond buch siasa no ndo mar safena. Jochung ingeni tiere kineno ka anti duond buch siasa moko mitweyo pesa. Iwacho ni pesa machalo kama kidwaro kom mar chakre MCA kadhi malo kama indi. Safena bende nitiere koda lai machalo kama. In every party nitie gande pesa ma ichungodo. Makata safena okanyal wagwanda japiny ni gino onge. To kisani wagolo lai makare ma jochung te kik bluwa. Safena en karo meli megoye mbaka. Makata nye neno kanyo titie delegates manolimo our party leader from Meru. Makata mabedo kodika indi mabuyo kodikani. After the opening mar these offices as the regional coordinator, nyase chako twak gi our party leader, which was a good friend of mine, ni waburo golo delegates mag aspirants to the other interested people. Waburo lime Nairobi to waburo winjo chenro margi to watwak to aspirants to sababu wigulo kodini. In fact, Kisumu kandi one aspirant. Say one aspirant. As we speak, katabana sama wigulo kodini. Samina no one kodikan. A reception luka. Reception luka edi. Mobedo kanye reception. Mano is an aspirant mar MP game constituency. Mane county Masiaya. County Masiaya. Moya campaign yaka kelaka. Honorable Kevin Otieno. Nika endi. Magsoni as gesama wuyo kodini. Safiro said to an extent ma and coordinator ka wuotho. Ta wuotho with an aspirant. Sada wuotho gi aspirant ma di chung game constituency. Honorable Kevin Otieno. Wabiro kodoka. Samana this ya kabuono. I would 3 people. Makwa na memo. One safena mwatkoro wadi timorana. Wadi chungo. Wadi chungo. One aspirant was declared the chungo ne Homa Bay County. Kisumu County, Siaya County, Migori. Safina osemeda spread everywhere. To kibakoro safina bergodo. Ne samajo kamanyo power. Na wito kwa tunataka power. To power ni beko chemge godo ter. Ne power mane modwaro. To giwacho ne kidiki. Ni sisi hatutaki hiyo kiti yako. To joka katimeka jibuoe. To we are coming as equal partners. One already. One deputy president. The deputy party leader. Vice the designated deputy president. Willie Otieno. And go on agi. Koro what were they koma? Ki what were power? To ko penjwa ni power mane. To abadore.
Koso wadwa dhi kama already wan gi deputy president. Musinge ni lemo machalo kama ndo. Already wasenge ni ma to koro lemo wa. Koso ko kwadwa dhi manyo gima sani be koro waywak ni joka nyalo kwenyo. Koro which part is better? Koro with the Safina party, our community is very safe. Very, very safe in Safina party. I can assure them. Ero kamana ahinya. Soja Soweto wacho ni ba mor kod Kala TV antiere gwenge koma gi Sondu. Thuolo mag rowere e Safina. Thuolo mag rowere e Safina is very good. Nekech kata Honorable Kevin Magwetho godo kan en ng'ama pod rawera. O ng'ama tin. To ok wawacha ni wawacho. Kata mana Saturday wan Siaya, wan Kisumu. Ng'ata kata noyudo thuolo obiyo ne kaka Safina tayo gi rowere. Dido kanyido kan. Kata deputy party leader Willis. Okay, ng'ama is old. En ng'ama kokanie is early 40s. In fact, joma nyalo kwere no tia Safina, maybe kata kaka an. Dan be kinenda gi rowere pod an mana rawera. An manyalo wacho ni samoro betu atie gini. Safina rowere ng'eny sana. Madini koro thuolo nitiere mar rowere gi kombe duto ng'ata madwaro laro kom thuolo nitiere makana mane endo mar jatend piny ma untiere gi okay, the two seats Mwasa decide as Safina and president and deputy president. Other seats are still up for grab. Other seats wabro bedo gi grassroots elections, wabro bedo kwase mobilized kata ngat ma fail na memo is not running Safina as a regional coordinator maber. Wabro bedo gi grassroots elections. Ibo nyalo chunga mar mondo gi wachni. Karkap. En manania ni mondo gimoro chakre nyaka bed jok machake. Emo miyo chawan kanyo mondo wabed jok matimore nade. But ka thuolo biro yudore to kata ka Joash emo na memo ni ase host studio kadereyo koro ba mar ariyo to biro mana gi sati ma onge tai. Koro anadwa kelo brand mar suit ng'ama regional coordinator nyaka rwak suit ni bane ba koro gola godo. It is well and good. Rokore jamutangu wasi wacho ni tire gwenge kumaga awasi boda kanyendo wacho ni onendo Kala TV yonendo makare. Koro gi thuolo niende kiny chieng' ngeso nyiswa ni to weche dhi chalo nade kuonde go eko mondo nyis jokanyanam bende mar mondo mi oyud chieno giwuog oko mar ginene oyawa apise go eko mag Safina yonendo makare. To ng'ato nyalo penjo ni tang'o miyo ok ne okel apise go eko e boma. Wachak gi penjo ni mogik. Ng'ato nyalo penjo ni ok wanyal kialo kuma yun kod apise go e boma. Inye buoye. Ibuoye ang'eyo kuma nitie. And how many kilometers from here? En matin kabisa. Onge boma. Kacha pod boma. Yes. Koro boma mani. Chuny boma. Chuny boma. Jomi kwa kele chuny boma. Number one, a political party office mabedo structured maber. Kaka koro Kisumu County office. En kama bro bedo gi rombe. Rombe dwaro space. Chuny boma en ot achiel mok nyal holde kata dhano 100 kiluongo delegates. Koro chuny boma wabro bire ka koro waya office mar Kisumu Central. Iwida. Office mar Kisumu Central. But kata chawadhiye nekech en county office ma koro kwadwaro romo gi jok mang'eny ma from all the sub counties. To ayudo space kama ber kata ka parking nitie maber, kama fresh air nitie maber, kama security ber. Ine. Kawuono ka kidwa loso bura mar dhano 100 to in go office for example United Mall kacha. Jok dhi bet kae. Yudo ka thuolo mar bet. Koro wanyalo bedo go office e chuny boma kata mana ot kaka maendi. Ten office ma koro bedo mar sub county. Magi nyatimo en mana romo mate. To ka koro gin gi romo mar ji mang'eny to giwacho ni koro wan kaka delegates kata members ma Kisumu Central wadwaro dhano 100 kata dhano 200. Koro gibiro ang'owa e regional office kata county office kata to giyudo kama ginyakete attend. Chuny boma ka ere kama inyalo gure attend. Yudo ka thuolo onge. Then congestion mar parking. Koro ma jik manywa consider ni kwaya county office, gibolo ni county office. Tuatere not more than 10 kilometers from the town. Mondo wano bed accessible. 10 wayud space. Mago got some of the things but as a regional coordinator think of kapok achako kaki ya officers. Erokamano kanyendo nigo kwano maber ahinya.
nyisa ne janeno man joneno mag Kala TV mar mondo mi chieng' endo giwuok oko kendo gine bende ni gimedo donje e duond buch siasa neno mar Safina. Koro ma thuolo mamiyi mar mondo mi iser jopiny. Erokamano. Kang'iyo jopiny tir, takwayogi ni chieng' ngeso ne yawa mane Siaya kaluora mare kata manya chopo Siaya, wachopuru Siaya chakre saa 3 e wang'. In fact, allow me to say this, ma Siaya dhi bedo bigger nikech ma Siaya wan nyaka godhiambo otieno aloka dhi moro jopiny, to ni wapango ni ma Kisumo bo bede kamano. To kaluwore gi chenro mar party leader, chieng'no nitiere chenro moro kendo marite kendo timo by saa 10 kapok oromo saa 11. Koro nokwayo ni ma Kisumo obi obeje gimoro saa 7 to obed abeda from saa 7 kosechako gi saa 3. Koro gima mar ariyo ni wan jo Safina wan waonge kod ng'ato gi wach kendo wan waonge kod kud. To gima duong' ni ka ok ochuni to kik itimri nade, kik ibi. Onge aji bi ni biro ketho romo, afadhali kik itimri nade, kik ibi. Kineno ka ok mori to beda e tiji, beda e dhodi. To kiikori mondo ibi, wan we are dealing with free love. Ok wandikore mar ng'iewo ng'ato, be ok wandikore mar chulo ng'ato, to out of free love. Koro kibiro to be out of free love. Bia ni ahero gini, an ahero be yudo thuolo seche moko, it is a lifetime. Ng'ato kaka Jimmy Wanjigi ibebi seche moko iwache ni Jimmy no asetimora nade, asenene. Inyadi ok thoth ji badhi kate rallies mag rais gi ohero rais. Jomoko dhi nade neno ang'owa, wekomna dhi anene president. Koro inbe thuolo ni wakelo Nyanza ka, mwakelo Jimmy Wanjigi gi Willis Otieno. Samoro winje mane TV, inene mane TV, winje radio ka Willis wuoyo kata Jimmy wuoyo. Koro you have a lifetime moment mar biro. Koro bi with Jimmy wacho, winjo is free, decision to koro mari. To kibiro wan waero kwe, wabiuru warwak party leader gi kwe, wanyis lony makare kende, wawe weche mibayo koni gi kocha. I love my party leader ni en ng'at ma ok kwa siasa mar luongo nyinge ng'ato. Koro wakwayo joganda ni biuru as many as possible. Romo ma Kisumo by saa 4. Systems yudo ko system kijwa twe godhiambo. Biuru kanyo, wamie luru, wamoruru, wayaw party. Bang' mano, ng'at man ti penjo mora mora, the party office will be open. Imakuro jogo iko madwaro mar mondo me gidonji. Joma dwa doje party, joma dwa chungi party, joma dwa nye any information. The party office will be now operational. Penjo mora mora ma in go, wabiro duoko, dwaro mora mora ma in go, wabiro keto. Ambe moro na ka chieng' moro nyathi luo moro, nyathi oganda wa moro, mane fees diremo. Ne sikuda diremo. Kochopi office kanyo, to yuda to kona mimo. Mae kama gima timore nade machanda, wuoye gi jatelo kado yo nakata mana 1,000 moro. Ang'eyo ni ok dwa konyo ji te. To kata ka ok wakonyo ji te, ni wakonyo ng'ato achiel. To kodhi kodho komo kaka kodho achiel, tema golo matunda mang'eny. Mane morna. To ma nyatimore mana kwa keto hera kod kwe. Koro kwe mwakwayo, hera mwakwayo, wabed joma oherore, wabige bolruok. Anwoyo onge haja mar biro ni modigonwa koko. Ka ok mori to beda. Nikech kata wabe rombe mokiloso, to wadano ni ok wan jokanyo, to ok watimre nade. Ok udhi mar mondo mi ojuro chendo. Ok nuro wacho chendo. To kwadhi, to wadhi adhia mar winjo, to achak watimore nade. Duogo. Akwayo no jana mora mora, gi jok matiyo go jende, kik ti kodi. Kik ti kodi. Nikech samoro amimo midwa bagi kidini, ema kiny no konyi. Samoro gibidwa njawni, ema kiny ne yode konyruok. Koro wakwayo kwe, to warwako ji duto.
Erokamano ahinya Kanyendo Amemo ka chiegnindo uyawo Kanyendo party kata offices go mag duond Busiasa Onogo kanya ng'eni pod wabiro medo wuoyo kaluwore kod kaka koro duond Busiasa neno koseyaw apisi koro ibiro ng'i kaka inyalo tege jogo eko bende biro biro Kanyendo madwaro chung' mago duto wabiro chako luongi odiochieng' neno machielo mar mondo mi watwagi kachiel bende kod weche mamoko mag siasa. Erokamano ahinya bende janeno mar Kala TV kamoro amora ma intiere mabende bedo kodwa kidienjego eko duto mago maromo adek machiegni pacho sa achiel ng'end weche sa adek kaachiel bende koda achendo niendi mar orindi mar siasa. Wachako time kamaendi chieng' tich ang'wen juma nindo manyien e chendo machalo kamaendi. Erokamano bede kod otieno mokue.